Kijana. Yes, Bab. Sia yao. Aya yao to be okachop. Okichopo yao. Okachopo kata yao. Ang'o motimore ni e kor yo momiyo okichopo yao? Baba paro wach moro ka. To en wach mane miparo kijana? Ok ing'eni sani ong'eno be nadhi e form 1. Sani to nowinjo bed kata mane nisedonjo sikul. To weche mag pesa gi mane pod onge lweta momiyo pok ateri sikul baba. To aneno ka sana kalo. Sa yombi. Sa yomba. Koro idwa nang'o? Nitie paro moro midonjo go manyien mondo wang'i kaka wakonyo wachwa ni ya. Paro ne maduogo nyisi. Yes. Aneno ka nitera course mar riembo tingni mapuro gi. Aneno ka sani pur no ber nigi pesa e gweng'wa kata e gweng'wa. Koro ok idwa dhi sikul, idwa ni mondo mi ateri e course mar riembo tingni. Kanyalo. Nikech tingni ineno ka sani ohala no nigi pesa. Kaber. Ai. To kijana mano paro marach modonjo ni manade no yawa. In koro ok idwa sikul. Orach koso ber. Ibidwa kawo tienda nyango nyaminu mane ok odhi sikul otamore dhi sikul kani. Donge neno kolala ma osedhi katedo. Akia kata kuma tie sani. Baba kotamora to jonruogo ya. To wach ni be isekono chief. Wach mar we sikul donje course mar riembo tinga ni be isekono chief. Ok aneno kata chief. Pok ikone. Rita ne ka dakika achiel tafadhali abiro. Ibiro gi wach maber. Aduogo. Kijana. Yes, Bab. Ibuoga? Gang'o? Sieko na gi wach mobuoga. Iwinjo? Awinji. An ing'eni dinasom. Sani dine kura tiyo tich maduong' nyuwa. An sani dine tiyo kata mana gi Dine kan? joka gi gini. Iwinjo? Adwa ni dhi sikul. Kendo wadhi ka chief. Chief.